Wachni mar koro jiwo rowere ahinya nyako kalo e yor lony manyasani. Ang'o momiyo ni chake mar mondo mi ne ni kalore ni kinde mang'eny wang'e ni nitiere rowere mathoth mamoko kuomgi kose graduate onge kaka gimany tije to moko kuomgi kuom hawi marach seche moko osetieko form 4 onge koro kaka gidhi mbele kod somgi. Ang'o mano mi inspiration kata no mi mijingo mar mondo mi chaka ne kuma inyalo kete computers rowere nyalo chopo kacha mar mondo mi gimany tije kokalo e yor mbui. In fact, it's very interesting. Tinya thoma mane nakonyo long time ago wakane poda no waziri ma foreign affairs na ayudo sponsorship modhi osomo loka sani he's operating out of London. En no mia idea mar tije ma nyithindo nyalo yudo kowuok e computer ka gin gi gimiluongo ni internet connectivity apani ma gimiluongo ni mbuyu gi dholugo. That's a new word. And again, and specialize in cyber security, not only in Kenya, but places like Rwanda, places like Botswana, Morocco, and so forth. So, in fact, we work Gagra, around Gagra, and at the assembly we work Gagra. And economic inspiration, ni ntiri tije mang'eny manyithina nyalo timo on the internet. To okeneka sani wangu gitije mang'eny sasa madhidara nyithindo ma wacho no kinge ng'ato dikonya gi TSC kinyalo miana connection kata kinge ng'ato police military and so forth teach onge because one a lot of young people who are qualified to teach onge material degree ma take form 4 and so forth to give they need really a new world order any give access to the internet give access to computer to modong nti kaka ginyalo konyre the first thing matimo en miyo gi that access jo Google ncho yie ne gibro timo gibro miyo training programs kaka nyithindo ginyalo timo training ma miyo gi yudo income yudo yuto e ginene e computer Microsoft bende ncho se yie ne gibro miyo certain software for free koro gimatime ni nikech tudruok man godo gi jogi aneno ni onego atim kar manyalo sama Nyasaye omiya teko ni mondo akony matin manyalo lakini gima duong' an gi geno ni kwa timo project ni mobedo successful mobedo ni konyo ji to counties moko nyalo chako. In fact nyalo loso gi James Orengo no se yie ni obro konyo. James Orengo is our governor. Obro konyo all things being equal kan gi thuolo to bedo bro chopo. Yeah. Tiwacho kanyo makare ni uchano mar mondo mi tarik 13 chieng' ma obobedo launched effectively kalore kod bang' wuotho kowuok e county ma Kisumu nyaka e county ma Siaya kendo wuoth ma kamano chako mar mondo mi ochakre saa 9 mano mar okinyi ugeno chopo Siaya saa 5 mar onyango. Kata kamano wanyalo wacho ni target maru en mane kata kinde ma uyao mano kamibo bed ka ikete computers mondo konya rowere ahinya to mago matindo target en mantere ka kubo bedo kuyudo rowere gi mabro bedo kadhi kacha mar mondo mi omany tije e yor mbui. Rowere ng'eny kidhi e gweng' yudo ka rowere motiko form 4 rowere motimo degree rowere manigi certificates mag teaching and so forth rowere ng'eny kabisa miyo problem man go ni anyalo yudo computers maromadi. Chieng' ma wabro timo wuodhno nitiere sponsor mwadwaro ng'ato ngamoyie sponsor keto 5 shillings a kilometer that will be 500 no 250 keto 10 shillings a kilometer that will be 500 and so forth. Pesa guduto ok bina pesa guduto iketo the account mar diocese ma Bondo nitiere pay bill ma the Bondo diocese. One bende gi chenro, in fact one gi chenro moko ma I hope ko Nyasaye yie to we do some training also from India. We do some training from Indians coming to help and also our people will get opportunity to go and train in India and give us a paro kum ndalo mang'eny kendo aparo ni Nyasaye yie gi support bende ma jopiny be nyaka support gi support ma jopiny gino nyalo endelea. Akwayo ni Nyasaye yie akwayo jopiny bende manyalo miwa support mondo miwa support. To kiwacho ni kikwayo mar mondo mi seche moko igeno iparo ni kochakore chieng' tarik 13 gini nyalo pika bang' thuolo maromo nade mar mondo mi kwaneno ni koro untiere kod computers mang'eny untiere kod rowere ma ng'ato nyalo kata wuok obo wach ni kokalo e Ralingo ICT Empowerment Center ema ayudo tich makama bachopo kuma kama onyalo pik karang'o king'iye kata kipime gisani. Immediately in case we already have the computers